Ramogi ok mana Nandi kende, koro wadhi anena gwenge ma Kaluo, wang'iye gigo mane timore kama oganda ma Kaluo bende ne ni kanyakla gi jo Kenya mamoko e nyingo odiochieng' yueyo ma bende ne en mar sidho William Ruto. Moko kuom jopiny kata kamano to nodhi nyime mana gi chenro maggi ma pile ka pile. Millicent Adhiambo nitiere kod ler mathoth e mago mane timore e gwenge ma Kaluo. E kinde ma oganda mamoko ne omako ndara ma ochopo Kasarani ne nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny mar abich, moko kuom jopiny ma Kaluo ne odhi nyime gi tije maggi kaka pile. Bende, ne en odiochieng' yueyo ne jo-Kenya duto. Moko ne oluwo nyasino achiel kachiel, ka mamoko to ne ok orwako gi chunygi duto chenrono, nimar yande gin kod geno ni jal mane gisiro lwedo ne nyalo chopo e rang'iny mar chamo muma. Ok afuatilia nikech ok amorgo kaluwore gi kaka akia kuma baba nitie. Onego bed ni wan Nairobi sechegi ka baba bedo sworn in. Ato to aonge off no kendo an e tich tija mapile pile mar pikipiki ema timo karito gima Raila Amolo Odinga nyocha owacho o tweet ni odhi duogo miwa direction. An muma michamo no akia. An be an Asla. Abiro e tich nikech gine ma holiday ma kawuono kabedo ot adhi nindo kech. Omiyo piny rach. Kata kamano, nitie moko mane oluwo machiegni chenro ma kama kaluwore gi siso mar winjo twak mar William Ruto kod chenro moketo mbele ne oganda jo-Kenya. En mana ot chakre okinyi afollow kaka president marwa chamo muma nikech mano koro president marwa mar abich. Adhi alidhora mana matin e TV taduogo amenyo mana customer nikech ka aweyo tija no ang' nadho ok ang' nayud mogo. Abe afuatilia kaka Ruto chamo muma nikech kanyocha His Excellency Ruto campaign ne nitiere gik mang'eny manosingowa. Kata odoko ni chuny lit ni kuom jomoko, mamoko to osegoyo gi chung' kendo girwako telo manyien mak mana ni dwaro margi en neno ni dongruok obedo. Kama ji pieme nyaka bed jaloch gi jayombo. Koro joma olo nyaka ywagi. But gima ng'eyo ni Ruto en president marwa kendo dhi tiyonwa wate. Ang' nwayie yieya. Koro oti atiya, otimnwa mana gik moko mane ochiko ji nobiro timo. Sani koro en ema entie. Dhiang' onyuolo akwadha ne. Kata ka nyathi dhi tho e kwath. Koro en ema kodhi ting'o nyathino. 5 years thin. Watweuru mana okanda. Lek mar jopiny ma Kaluo en neno ka jatend Kenya mar abich biro keto maino e chwalo dongruok e gwengego kendo neno ni ok oket Kaluo tenge. Weche mege pur, wakwayo mondo ong'i kaka nowacho fertilizer mondo olosi. Kata kiduoko nengo fertilizer chien to japur mar bando be nyaka ng'e ni kik hinye ahinya, to mogo be jowa ywago one kaka oloso yore mege mogo. Ruto kelnwa dongruok, port manyocha Raila Amolo Odinga gi Mwega gi the former president Uhuru okelo piny ka. Mondo koro Ruto bi abiya ong'e kaka onyalo tiekonwa gigo mondo konyruok obinwa kaka jo Kisumo. Mana kaka nowacho ni bottom up, aparo ni understand bottom up. 100 billions be aparo ni ong'eyo gi chunye, ong'e kuma gigo nitie. Koro kaka nowacho ni chakre gi piny to dhi gi malo, warito gi siso. Gimokwongo timnwa, ong'inwa ni petrol, petrol e wuon chiemo. Oduok petrol piny. Otinwa gi kwe kendo konywa Kenya mzima kik obagwa kabila moro. Riwa sani osene moseyiere bed ni nokwagone kura kaka joluo to oriwwa sani otinwa pamoja. Kata obedo ni ne ok giyuoro e nyasi mar sidho jatend piny manyien William Ruto, kwayo maduong' mag thoth jodak e alwora ma Nyanza en ni piny owacho manyien biro chwalo dongruok marom ne jo-Kenya duto ma onge dewo wang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jakwaya e kaunti no ma Kisumu nyakwara Mugajwang' waduogi e buore Nairobi kaka ma jatend piny Kenya William Ruto oyango.